Inene nade in? Erokamano VOJ, ok miriambo. Mokwongo kawuru mos mar jaduong' Olang'o Nyabola. Wakaw mos. Eh, owinjo chenro kendo kona mosu. Erokamano. Koni VOJ nyaka upang udhi ulime e dala baro kwiri. Eh, koro wabro pango mondo wadhi walim jaduong'. En jaduong' manigi wisdom mang'eny ahinya. Kabisa. Eh, koro wabro pango mondo wadhi wanene. Erokamano. Fred ni chalona kosetieko chenro. Nikech gik ma Fred owacho to gi ma Ken owacho emomiyo wapenjo kacha ni wan kanye e siasa kaka oganda maluo. To king'iyo oganda maluo e siasa mar Kenya, nyaka wapar ne jowa ni to waa kanye to onego wadhi kanye. Aparo ni ng'ato nyalo penjo ni to kawuono gik motimore opira nyo ogo Spain gi Argentina, Argentina. Siasa nye ng'eny olkola ang'o miyo kawuono wabiro nwadwa wacho ni to luo ni kanye e siasa. Ng'ato ang'ata mawinjowa kata nenowa sani nyaka kuong ng'eyo ni to siasa important machalo nade e ngima japiny ma Kenya ka. Nikech siasa e sikul nowachnwa ni en pogo mwandu mar piny. Mano e siasa. To pok mwandu mar pinyni ipoge ne ng'a? Ipoge ne oganda manie piny. Emomiyo nyaka wago mbaka to wapenjre ni kaka oganda e siasa ma thurwa kani wachung' kanye, wadwa dhi kanye to wadwa dhi nade. Gima jowetena gi osewacho duoka gimoro miwachoga ni samidwa dhi wuoth, jok midwa dhi godo wuoth nyaka idar ka ng'or, kik bedie tama. Nikech ka tama nitie kanyo, to en ema ang' iyudo ni o ng'ato ne ni ka to diyo ne mar owang'e. O nyamina mondi moro ne ni ka to lal gi joka gana. Oketho wuoth. Okone maro ni ndisori manade. Eh. Omiyo ohag mar. Wang'elel gi maro. Eh. Ni un e wuoth to ni, ni maro go jak bada lwar e kora. Eh, nyaka idar jok midhigo wuoth ming'e ni Fred ni kadhi godo wuoth to ka ang' waduogo to report ber. Ken ni ka ang' waduogo to report ber. VOJ ni report ber. Anto ripoda ber. Imiya ga marach. Kar ing'e miende ni. Emomiyo oganda luo nyaka penjre ni to wuodhe mwadwa wuotho ahinya ahinya to tok nindo mar Raila Amolo Odinga. Nikech ne en sulwe marwa. En ema notawa nomiwa direction. To toke ka koro onge. Wadwa dhi wuoth gi joma chalo nade. To en wuodh siasa ok en wuoth moro amora. To sama wadhi e wuothni, wawuotho nang'o? Emomiyo nyaka wago mbaka ni kawuono. Obado kiwinja nitie gimoro kanda moro mar Rigathi Manyoro madwa ni ituge mondo ka jothurwa nyalo winjo gik manowacho kaluwore ni gin joma sawa. Ang'o gang'o ma gitimo ang'owa ma ginenore godo e kit siasa ma Kenya ka. Ka wanyalo yudo kandano mondo eka wadhi mbele. Yes, Obado. Na ndio unaona the only way William Ruto can come back to power is if he succeeds to divide the mountain and the mountain vote. Once we are united as a community, as a people, as a region, our votes added to the rest of Kenyans ataenda nyumbani asubuhi. Na ndio naona halali ametafuta mtu naitwa Roko na ile mtu naitwa Soprano. Si mnajua Soprano? Anasema atigawa Mount Kenya East and West, na haiwezekani. Mimi nikimaliza kazi niko nayo wa Munyoro, nitaenda Embu na Meru siku 6 huko, niende niongee na watu wetu tuelewane. Wameniambia niende. Ametafuta Kimani Ichung'wa, anamwambia toa Kiambu kwa mlima. We cannot divide this mountain. It must stay as one. And once the mountain vote is one, tutasaidiana na Wakenya wengine kumpeleka nyumbani. But if we are divided, huyu mtu anaweza rudi. We must be united. We must be united. Oganda koganda nyaka riwre. Ing'e ni gima iwachono en gima mane chuny wach nikech king'iyo Natembeya kocha Yes. gin be gilang gisebedo ka gibiro kanyakla. Kidhi Coast kocha CS Joho gi speaker mar Senate, Senate. gi jotelo CS mamoko. Mvurya gi mamoko. Yes. Gisebedo ka gidwaro put mopogore opogore. Kidhi Maka en mbaka ma ji goyo. Riwruok mar oganda. Nikech sama udhi e mbaka kata wuoth mar siasa ni, tipenjou ni wuotho nade. Wuothou ni ok en ni ugoye koko, ok en ni un ema uyie dhi e street. Uwuotho ji adi. Emomiyo ineno ka Rigathi wacho ni nyaka giriwre. Kata bedo na ni giriwre ni gidwa golo Ruto, ber. Mano e kwandgi. Kata bedo na ni giriwre gidwa tero Ruto kendo e term mar ariyo, ber. Mano e kwandgi. Nikech sama giriwore cha, ng'ata ang'ata mago kodgi mbaka ong'e value Nengo mar margi. riwruokni. Nengo mar riwruokgi no. Nikech sama pod ukeni, to ubro we ni dhano oherou. To giherou nikech mana koko mugoyono. To ka ang' ochopo kuma koro ji poge gi lemo, mwandu mar piny, tikonu wuotho nade. Gimudwaro ni, bende un go teku mar rite, bende utiyone matek. Emomiyo kata ka jotendwa, kata jo ma johera ma joluote, pok owacho one term gi two term. Gima duong' moloyo en ni to bende wariwore kaka oganda. Nikech wuodh siasa ni kok wariwore e VOJ, to wabro neno matek mbele ka kabisa. Nikech kamoro amora midhiye tipenji ni ne un ji adi? Dibed ni wanyalo neno gima Jakoyo Midio ne okoro ni ne oganda ne dhi neno. Mudho. Wabro neno mudho. Nikech ka ok wariwore, to bed ni William Ruto dok, to obro penjowa ni uwuotho nade. Kok wariwore, United Opposition kodonjo e telo, gibro penjowa ni uwuotho nade. To kok wakelo negi numbers ma gidwaro no, tibro koni kara rituru monde, shareholders pod wapango marwa, wabro luongou bang'e. To remember, wawacho ni siasa en pok mwandu mar piny. Mar piny. Ng'e ni jaluo riek. It is my right to get equal development from the government. I pay taxes. It is in the Wuora, constitution. mago mna gik mondiki e buk otas. Wasechulo osuru higni adi nyaka ne piny Kenya chak. Mano kaka onego bedi. Mano kaka onego bedi. Kaka en opogore kaka onego bedi. Opogore mabor. Opogore. Emomiyo kwandwa nyaka chakre gi riwruok marwa. E siasa mar piny Kenya kae sama wadhi 2027 to kik wago mbele 2032. Nikech king'iyo sani wuondruok moro bende nitie mang'eny. We mondo awachie. Wuondruok mane senior yaw? Yie ni sani oganda mang'eny wacho ni oh, we miss Raila Odinga, if Raila Odinga was here. To mage jok ma Raila osechung' diuchiel to nok ogone kura mondo oket ang'o e kom tend piny. We mondo awachi, awacho ayueyo. Wachi, wachi. An awuod kowa kawacho dichiel. Gik moko te ipedho e mesa. Wach mar kadi e bwo mesa tinde onge. Onge. Sani kidene e mbui ka, we miss Raila Odinga, if Jakom would have been there, sijui ang'o. To kane Jakom ni ombulu mondo ogone kura to ne gikoni huyo ni mjaruo. Oh, ng'ano kwame ang'o. Ni To kodonjo wabro rwako Nyasa. Wabro rwako Nyasa. To magi are structural things mano chak gi wakoloni. Mano ng'eyo kit ler mar wi jaluo. Mano ng'eyo kit mbi ma jaluo ni godo. Mano ng'eyo kit chenro maber mane jaluo ni godo mar piny Kenya. To gikoni ooyo, ng'ani kwa wene nafas mokawo kom. To bro keto Kenya kama berie moloyo. Gik maricho richo mwatimo mwa entertain gi ok wabiyudo ang'o? Nafas. Emomiyo keto ni jaluo iketo thenge mar sirikal ochalo ga policy mar joma ni ang'owa e loch. Kwano mar tengowa. Hey, VOJ kidonje ministries gi, directors, head of programs, ang'ang'o ma joluo ng'eny. To penjie ng'ato ni isebet e komno higni adi? Dak isesude, dak isebede deputy under secretary gere gi. Oboke kobiro, karata mar jaluo keto piny. Keto piny. Amotho act kaka DG ga Higni adi? thuolo maromo nade? Ndalo moko jondiko ma jorieko nondiko ni celebrated abroad Exactly. to dalagi ka to Ignored at neno kaka- home. ignored at home. So Obedo ma- wach malich ahinya. Eh. WHO mangima oyange kaka Oyange. achiel kuom jolony e Eh, weche siwandha mag mar thieth. thieth. To ka to mana acting higni karibu 4. To chik mar sirikal wacho ni ok inyal act Eh. higni modhawo kamano. To ok en ng'at achiel. So magi e penjo ma nyaka wapenjore kaka oganda. Ni to kwadhi e wuodhegi, to wadhi nang'o? Nikech kok wariwore, to wawuotho mokelore okelore, te machopo kuonde ma strategic ma koro idwarowa, tikoni to Fred to ing'e ni ok iwuotho gi ji te. Eh. Ok iwuotho gi ji te. Mano emomiyo Western ok osebedo negi mayot ahinya. Eh. Riwruok mar oganda e wuodh siasa important. To kuseriworu kaka oganda, to bende nyaka ung'iye ni namba u chalo nade. Ken owacho gimoro ka. Ni kata wariwore, to ok wawuok oko wago kura. Nikech at the end of the day, nyaka ang' nwagone ng'ato kura. Raila Odinga koro onge. Nyasaye oket chunye kama okwe. To nyaka jaluo bende ang' ne penjre ni to ng'awa ma wasiro manyalo timo ang'owa miyo gigo mwaneno gigo mwadwaro wadhi yudo. Yien anakonega ji ni economic activity mar josakwa en boto kata dwara. Wan ok wapur. Pur ni wapuro apura nikech koro kik wadag e bungu ahinya. Tijwa malong'o kata nam ok wadhi. Tijwa malong'o en dwar. Wachiewo achiewa gokinyi to wadhi manyo le e bungu. Nikech sakwa bungu. So sama pok idhi e bungu, kudhi dwar, ng'ato ka ng'ato wuok gi guogine. To kata in gi guogi, nyaka ibed gi tong'. Nyaka ibed gi beti. Okapu be nyaka ibed go kata gunia nikech ka ang' Alan bro koni. Sama ang' useyudo ngaw ma koro osepoge, in ngaw ni ni bamne kane iyudo, idwa ting'e toki, nyaka isoye opuko, ofuko moro kata gunia kata okapu eka ang' idok kod ang'o dala. So ang'o ma nyaka watim kaka oganda Luo? En ni nyaka wakaw kura bende. Nyaka wakaw kura. Sigana moro nwatimo ka higa mar 2023 kachakore. Mane wago kwano kariwore gi data duto mane wayudo ka IBC. Nwayudo, sigana no notime gi Chris Owino. Ni kura duto manonindo e counties 4 ma Kaluo ne en kura 780,000. Mano kwasego kwano mwakoni wawach ni ji 200,000 notho e kinde mane IBC ogolo register mare dwe mar 4 to gi chieng' mar yiero. Wagolo ji 200,000 mwawach ni notho. Mamoko ni e jela ok ogo kura go. Pod ne Kaluo dong' kura 780,000 manokogo. Kwan mamalo ahinya. Ruto nowacho ni oyombo Raila Odinga gi kura adi? 200,000 kende. Koro kura ni e tekowa. Kura ni e mwandu mwadhi manyo kuom sirikal. Nikech kata po ni wariwore, riwruok ber. Yes. To pok mar mwandu ni pod dhi lure gi kura. Nyaka otenre kod kura ma oganda Luo dhi kawo, ma chieng' goye no, goyo. gigoye kar rombgi. Eh. Emomiyo sani kaber to kinyi ma walose kawuono ne wayiere ni waseriwore kaka oganda. Yes. Nikech ok ane gigo mapogowa. Ok apar ni oganda Luo opogore. Oganda Luo ni kamoro achiel. Sani kigo kwano king'iyo tineno ka oganda Luo riwore ahinya e tok party leader mar ODM Dr. Oburu Oginga. Kata bedo mana ni gin jochama mamoko. Taneno kaka Dr. Oburu luongo buche mag josiasa wagi to josiasa wagi timo ang'o? Dhiye maber. Oganda bende ber kamano. Emomiyo ineno ka Mount Kenya Rigathi Gachagua koluongo buchene to jogi timo ang'o? Dhi kata bed mana ni ok iwinjri kode e paro kihere to nyaka iwinje nikech oganda ka oganda nyaka bed gi ng'ama riwo wigi. Ne kaka Mwangi Onjuri gini nyo nitiere Ol Kalou. Kalau tok yiero tok yiero to gidhi Panari kuma ne ng'ani nitie to gibet abeta ji gomna mbaka. Siasa ok en sigu. But oganda nyaka bedie gi ng'ano. Aneno ga ka nitie jomoko mawacho ni o Oburu okawo atimo ang'o gik mang'eny. Takonegi Ni ing'eyo ni sani kidwa pog gimoro amora e luo ka, ok bi penjwa wate. Ibro manyie ng'at achiel midhi penje. Kata mana jo United Opposition sani, ka gidwa penjo gimoro oganda luo, tibro winjo ni ne gigone Dr. Oburu Oginga simu. Ema gidwa losogo mondo gipenje ni to jaduong', kaluo chalo nade? Jaduong' ang'a timore? Nyaka bedie ng'atno moganda riwore e toke. Kata William ema dwaro ng'ato State House to nyaka ang' omany ma Nyaka ang' omanye. Erokamano. Waduogo e wachno nyakwara Mogajwang' nitiere weche ka mathoth ahinya. Achiel marwa e teko marwa.